tudruok mar it madiere gi duol kaman koro tudruok ni en gi gige moko monego be ni nyako bedego mondo kik nyathi kata jaduong yud tuo ma duondwa koni mondo dhi e it en ga gi yier moko yier go waluongo ni cilia koro yier gi gin monego be ni gigoyo kata ka infection moro kudni moro dwa donjo it madiere to onego be nogoye tidhi timuonye tangi dhi terecho koro wayudo ni seche moko yier gi ok ti maber mar ariyo ogolo gimoluongo ni secretion gigolo gik machwer ogolo gima chwer e iye kanyo mucin koro mucin ni be golo geng'o kute mondo kik dhi e it madiere then odwoke piny ti inyalo muonye ti terecho koro ka ntiere tich mar it madiere ok otiyo maber wayudo tuoche mar it madiere ni mang'eny mar ariyo gimomiyo ong'eny e nyithindo en ni nyithindo sama gichiemo nyithindo matindo wadwaro ni ka nindo mano nyathi mapok oromo higni 2 mapod dhoth ok onego be no dhoth to nindo to dhoth konindo onego be ni nyathi nindo nyathi dhoth kochiewo to dhoth to dok e nindo nikech samo odhoth to nindo ni tiyudo ka chak dong' e duonde to nyalo biro madonje ite madiere omiyo koro miye mondo bedo e yo mayot mondo oyud otitis media mar adek kendo en ni nyithindo ma rateke gi mag del waluongo ni immunocompromise rateke gin joma nyalo bedo nigi tuo mar ayaki kata nigi tuo mar kansa kata nigi tuo mar diabetes tuo mar sukari yudo ni rateke mag del gi odok piny omiyo yot mondo giyud tuo mar otitis media mogik ma miyo nyithindo yot mondo yud otitis media ni oseyud ni gimwaluongo ni pacifier en gimoro mwaketo ne nyithindo dhogi mondo kik ywagi gino ok wadwar kaka daktari mag nyithindo ok wadware nikech omiyo nyithindo yot mondo yud tuo mar infections mag it no kamano omiyo kwang'iyo gik mowachogo maber to tuo mar it ma nyithindo madiere dok piny kamano ilero maber mokalo kendo aduoko ni erokamano kuom kete yo mayot ma oganda wate nyalo winjo daktari pimonwa kacha nitiere gik mang'eny manyalo miyo nyathi bedo kod tuo mar otitis media ma en infection kata tuoche e it madiere moro kapok wachako ng'iyo ni seche ma yier mantiere e hotogoroni ok ti maber debe ni ang'o momiyo ok oti maber okwero jonyuol gik moko kaka pacifier weuru tiyo gi gigi kuom nyithindo tuoche mawuok e system nyalo kale duol machopo e it mago gin gigo manyalo kelo chandruogni daktari kapok wadhi matut ahinya moro nyalo pimonwa mana matin tije it madiere nikech kawuono waketo maino e it madiere wabo weyo tij it maoko wabo weyo tij it maiye wang'e ne tij it madiere kamano tij it madiere en ni mondo omi wach bed maduong' magnifies koro wach ka wach kaka sani wawuoyo ni to it maoko cha kawe choke to kele to ringe iya kanal to kobiro ka to nitiere gik moko ariyo mamiyo omedore mokwongo en tympanic membrane ma en eardrum mwaneno ga gima rachar ka sound nigi waves ogoye to makore gi bones choke gini choke machoke gichalo moto gina gik moko matindo tindo to waluongo gini bones giluongo ni ear ossicles wan ka gi millas incus and stapes gibedo ka gilgo kona koro kimulo ma to makore kode to oyiengni sama oyiengni to geni machabo chako makore kode to yiengni koro yiengni ni medore mang'eny koro tich maduong' mar it madiere en ni mondo ket sauti kata duol mogine cha obed maduong' magnifies mano namba 1 namba 2 en otogoro manotude ni gi duondwa ni omiyo gimwaluongo ni pressure pressure ni en walere nang'o nikech mondo ichung kata mondo achung kaka chung ni nyiso ni pressure ma oko gima iye manie iya
romre. O balance. Emomiyo wanyalo chung'. Koka mano to seche moko ka wiyi bar tiwinjo ka ok idwa ni wuoth maber, idwa ni gori piny. Balance no onge. Pressure opogore. Ma oko gi mar dendi. Manie iye. Koro Usician Tube ma wacho ni gima otudo it madiere gi duondwa ni konyowa e pressure balance madiere gi oko. Mane tije maduong' moloyo emomiyo en ga kanyo. Mondo kata ka ng'ato denyo kata kinindo tichiew ineno ki iyamo. Amo en gi ng'ato nyalo denyo kata amo mar ariyo en idwa ni equalize pressure. Nikech sama inindo to ne in kama pressure ni piny. Koro kichung' to nyaka ibed pressure ni maber mondo ibed ni nyalo wuotho. It madiere ni okonyowa e balance pressure. Emomiyo koro ng'ato nyalo chung' kendo nyalo winjo ni ok ogore piny. Koro tije ariyo madongo momiyo it madiere timo magnification and pressure balance. Amano. Adwa ni mondo mi adonjane e kidienje mamoko tumulina mana matin nono Dr. Sande. Yes. Iwacho kata ni o magnify. Oketo duoli mondo mi obed maduong', mondo mi koko dhi e it maiye, mondo mi koko tere obwongo, mondo mi koko ng'ato lokni ng'ane wachango kata ang'o matimore e alworana. Ponono ni en duol mani malo kuom ranyisi, intiere matatu tigo thum matek to intiere kod nyathi. Ang'o matimore e middle ear ka nikech ka en magnify to duol ni malo saidi. What happened? Ang'o timore? Mano rach kabisa nikech sami neno ka kata ka ng'ato ni matatu to ka duol ni malo, duol nigi nguvu, en gi teko, luongo ni sound has energy. Kata chunyi nyalo winjo ka gima dikni kama. Ka sound ka duol ni malo ahinya to nyiso ni duol waves machak biro e tympanic membrane ka be ni malo, omiyo omedo nikech mane tije en oti kata wache mos kata wache madu en tije en medo. Koro omedo kaka omedo no onyalo mede number 1 onyalo yiech nikech no wacho ni duol nigi teko makata dho chunyi nyalo winjo ka gimo yiengi ka ine geche madhi Islando Nairobi ka onyalo yiengi mo yiech kata mana kaka speaker man yiechga nikech energy mar sound en gi teko. Number 1 onyalo yiecho tympanic membrane. Koro ko yieche ing'eni koro tije cha odok piny kendo koro nitie gik manyalo bedo ka chwer igo mawuok ok e itwa. Omiyo ok odwar ni ng'ato bede kama go thum matek moingo kama onego bedie. Mano be chak chulo ni samo ng'eny ochako tere yiengo matek. Samo yiengo matek to tere cochlear nerve. Cochlear nerve be koro energy cha dhi malo kabisa manyalo kethe. Ok ni oketho buongo, oketho mana ite moketho. Koro ng'ano buongo to rito mana gima ito miye. To ka onge gima itkelo. Ka onge gima kelo to buongo koro ok nyal winjo gima iwacho. Nikech buongo eni o interpret mondo winji ng'acha go koko kata gine kata ng'ano wacho nang'o. Koro ka cochlear ni bokethore to koro obwongo wa ok nyal winjo gima ng'ato wacho. Omiyo ok onego bed ni wabedo kama koko ng'eny ayanya nyithindo do kamano nikech odhi kelo chandruok e it kanyo. Iluongo ni Otitis Media. Wantiere kod Dr. Sande ma bende olonya ahinya kuom tuoche mag nyithindo. Ma en tuo mamako it madiere. Opimonwa tij it madiere, opimonwa okang' kokang' kama it madiere chakore godo. Koro kang'eyo ni chandruoge kata tuoche mag it madiere odhi chakore gi eardrum ka koso dhi adiere kuma hotogroni nitiere koso kama choke ka nitiere. Mano daktari dhi nyisowa bang' thuolo machuok mokalo kwasekawo yweyo. Omiyo kidienje mar ariyo kik bai nikech wadonjo nyaka ranyisi makineno tinyalo chich ni nyaka bedie ni nyathini entiere kod infection kata tuoche e it madiere. Kik isode. This festive season, let your love story take flight through Istanbul glowing streets and Cappadocia's timeless skies, because togetherness deserves a destination as unforgettable as your bond. A journey that feels like falling in love all over again. Enjoy 8 remarkable nights in Turkey from just $2,280 per person sharing. Explore culture, color, and charm. And yes, you can pay with our Lipa Pole Pole plan. This December, make time for love, laughter, and discovery. View travel, moments that matter, memories that last.
Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Royal Mabati Factory Limited nitie gi discounts makende e kinde ni endi mar Christmas. Corrugated gi box profile iyudo gi 396 mita ka mita. Brick tile iyudo gi 456, ka Roman tile to yudore e nengo mar 500 kende. Wakelo ni mwandu kamora mora ei Kenya maonge chudo mora mora. Gochno e namba ma 0722 6383 kata ket oda mari e mbui mar www.royalmabati.com. Na mwanafunzi bora katika somo la hesabu ni Suleiman Yakobo. Bora kwa Kiingereza Suleiman Yakobo. Suleimani tena? Kwani huyu Suleimani ana nini? Bona ni yeye. Kwa kila somo. Tulieni wenzangu. Mwanangu yuwajitahidi. Nami kama mzazi nina siri. Siri ni nice. Ninapolisha familia na hakikisha na walisha Nice Extra Premium. Ewe mteja, ufikapo dukani agiza unga wa Nice Extra Premium. Ugali wa Nice ni mweupe, wenye ladha tamu na huiva kwa haraka. Nazo chapati za Nice Extra ngano ni nyororo na tamu. Nao mchele wenye ladha tamu ni Nice Pishori kutoka Nice Rice Millers, Mwea. Bei ni nafuu. Ni ukweli, siri ni Nice. Si Nice na Nice Extra Premium. Woktich ka woktich wakelo ni duon ya wotonagi. Kabinet chario kati chario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek kati tich adek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen nyakumunga juang wakelo ni kama nene, yani TBT, kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakumunga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndio bende wakelo ni gimiluongo ni Ben Yawa. Ng'wono mar Nyasaye kihero wendeni bonyesa *860 *419# to parni ya Ramogi TV ene od jower duto te. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Seche mowacho ni tuoche mag it madiere otitis media. Daktari opimonwa kuonde manyalo bedo kod hinyruok kod tije it madiere. Infections gin kaka mage. Eardrum koyecha kaponono ni ang'o motimore kanye makoro wadonje e ng'iend kata e chuny wach. Koro it madiere ka nyalo bedo ni yudo mathoro ahinya en tuo gi kute mabiri. Mane ma thoro mako ich madiere na ahinya. Waluongo gi ni infections. Koro infection ka mang thoro ng'eny e nyithindo ahinya en gimoluongo ni bacteria. Koro kute gi gipogore. Nitiere miluongo ni bacteria kata nitie miluongo ni virus. Virus ane ang'eni jite ong'eyo kaka ne corona obiro coronavirus. Emano be virus kendo emo nyalo mako itwa madiere. Corona. Kata corona be kelo it madiere infection. Corona ne nyalo mako kamoro amora. Koro bacteria ema thoro kelo tuo mar it madiere ndalo mang'eny kuom nyithindo. Gimomiyo wasewacho ni gimomiyo en ni ginyalo nyithindo kata kodhi gimoluongo daycare kata ka mantiere le nursery ka nyathi moro fuolo bathe to gibedo machiegni. Omiyo yot mondo giyudi gimiluongo ni infection mag fuolo kata mag athung'a. Ka en kamano
to yot mondo ma oyude ratudi ma wawacho iluongo ni eustachian tube momako duondwa motere it. Omiyo koro bakteria gi yot mondo bi itwa madiere mondo gimiwa infection. Sama gimiwa infection, ang'o matimore? Infection nyiso ni ka kute gi osebedo it madiere kanyo, to gitimo gimiluongo ni colonize. Gibedo mang'eny, ginyuol mang'eny. Ka gisenyuol mang'eny to nitie gik ma gitimo. Gik ma gitimo gi achiel en ni gidhi miyo kanyo bedo gi rem. Gidhi miyo kanyo bedo mokuot. Gidhi miyo kanyo bedo makwar. Mage gima luongo ni inflammation. Koro inflammation ema timore kanyo. Omiyo sama gise colonize kamano to gik mineno koro ka gitimo kanyo go ema miyo wabedo ni wawinjo ka ng'ato tuo. Nikech colonization ma wacho ni bakteria ka kosebiro to ginyuolore. Ma nyalo timore kata gi virus, to kata gima luongo ni physical, kata mana duol matek be nyalo yiecho it madiere mamiwa otitis media infections kamano. Koro ka kute gi osebet, asawacho ni gisenyuolore, gidhi miyo kanyo bedo maliet, gidhi miyo kanyo bedo mokuot, gidhi miyo kanyo bedo malit, kendo gidhi miyo kanyo bedo makwar. Mage makelo wae gik mwawinjo waluongo ni symptoms. Koro symptom mokwongo en ga rem, ranyisi manyiso ni ng'ani nyalo bedo gi otitis, nyathini nyalo bedo gi otitis media. En ni ite rame, kendo nyathi ka ok en nyathi mawuoyo to biro bedo komulo ite. Obiro bedo komulo ite nikech owinjo rem to kowuo. Koro ng'en daktari ma nyithindo en ni wang'iyo gik ma nyithindo timo mang'eny molo gima giwacho, nikech wan nyithindo mok higa 2 kadok piny pod okuo. Mar ariyo, wiye nyalo bare. Ing'eni wich gi kama otitis, gi kama it nitiere chiegni. Omiyo ka kanyo kuoto, kanyo kwar, kanyo lit, to be yot mondo iwinj ni wi bari. Mar adek, wayudo gima waluongo ni systemic symptom. Gima koro biro nikech ka in gi infection to rateke mag del be temo mondo dhaw kode. Koro biro gima waluongo ni systemic. Systemic ni koro en gima ringe remo e del. Koro nyathi nyalo bedo gi liet nikech en gima koro ringo e del te, nikech dendwa Nyasaye nochwenwa gi rateke mag del. Maka gimoro otimore kanyo to gibire e remo, to gibiro kanyo mondo gitem mondo gitieki. To jok moko be yudo nyaka ng'ok kata diep, waluongo ni GIT symptoms. To thin kuom ranyisi. Ranyisi mang'eny ahinya en rem, liet gi wich bar. Then gi it ma koro kiwinji. Nyiso ni koro kiwinji, hearing loss. Ma sech machope hearing loss ni ma wachopo kanye ma odhi severe kusoma podi. Hearing loss okochuno ni koro osegik severe. Wanyalo bedo gi hearing loss mana matin to nikech iti lit. Okuot o lit. Kamano. To ni koro en permanent. Ena gimoro motimore sani, seche moko inyalo winjo ka kawuono ita ni ok winj maber. Ena chango nikech seche sama okuot ne ogeng'o kaka sound ka be biro mondo dhi nyaka obwongo. Koro waluongo ni just intermittent hearing loss. Mana sechego makoro ng'ato winjo ni kawuono to kawinj maber. Kendo ka gilami kon gi kon to kidhi winjo maber. Ok iwinj wach maber. Daktari wathoroga ubedo kod abubire wach mar gik manyalo wuok kaka pipi e it, ka koro ogik kanye ma ang' wabedo kod chandruok. Wathoroga bedo kod nyithindo ma samoro ero soko it gi gik moko kata ket kibrit kata gik makamago. Magi bende nyalo kelo chandruok kata tuoche mag it madiere otitis media. Mago gimokwongo en ni jomoero sako itgi gin ga gi allergies. Ear allergies. Allergies ni nyalo mako ng'ata. En gima inyalo nyuoligo kata inyalo yude e dongo. To ok wadwar ni ng'ato, nyathi kata ng'at maduong' oket gimoro masoko ite. Gimoro amora. Nikech tympanic membrane ma wacho eardrum cha ok onego bed ni gimoro amora ma mule. Nikech ko mule to yiech. En membrane en gima tin. Wasieme kendo. En makwang'iyo ga iti nene kaka gimoro achar mana kaka wanene kani. En membrane, ena sheet, en gima thin. Ma kichwoye gi gima beth kata ket kibrit to nyalo yiech. To ko yiech to nyaka dhi kwoye. Nikech koro
ok obi tiyo tije mar magnifying cha maber. Obiro bedo ko ginene tiwinjo ombek kata mana speaker moyiech iwinjo ka gima kor ker. Koro ng'ato be koro kiwinjo wach tiwinjo mana kamano nikech iyiecho eardrum. Omiyo ok wadwar ni ng'ato oso gimoro e iti. Be sama iso gimoro e iti ni to nyalo bedo ni ka gimoro ne nie e iti imedo sike. To kane watin to ninyiso ni it koni tudore gi it makoni, kiolo pi koni to duogo koni. Mano onge kaka it makoni ochomore gi it makoni. Itgi ochomore nikech obwongo, gidhi obwongo te koro iwinjo koni gi koni. To ok ni ka gimoro donjo kata inyalo soke makal modugo wuok koni. Ero kamano. Iwacho ga ni samoro ket kibrit te kod weche makama koro gik moko kaka earbuds matindi inyewe supermarket ni. Mulna mama tini earbuds oyie mondo itigo to yie mondo itigo e it maoko. It maoko pinani ema wanyalo clean, wanyalo timo mondo wa clean go earbud. To earbud ok oyie mondo donje it kama koro dhiye madhiye e tympanic membrane. Gimoro amora mantiere itwa kanyo, it nigi gik ma Nyasaye nochwe mondo ogol odok mineno wanene it ko wadwarogi. Obod golonwa gik moko kendo mako kute chilo buru kamano. To ka nitiere gimoro modonje it makoro ng'ato nyalo neno ni gimoro nie it nyathine, tidhi osuptal tigoloni. To kata earbud no so makalo ka en wakete cleaning wa clean god wayuego mana itwa maoko. To ok ni soe kama koro it madhiye nikech onyalo mulo gini moyieje. Samoro seche ma daktari wacho ni eardrum en membrane kata en sheet moro mayot. Daktari wanyalo pime gang'o nikech adwaro ni mondo mi oganda wa owinj point ni maber. Wanyalo pime gang'o? Wanyalo pime gi gimo wanyalo pime go en king'ado pien. Ichaki yudo gimoro marachar mayot kabisa. Mayot ga. Mang jo monge dango kata mana pien maber. To nyalo chak dango ma gimoro chak dong marachar mayot makitinyo kama tinyalo nene loka kocha. Mano kaka tympanic membrane. En gima ok pien gimoro marachar mayot machal kamano. Koro en gima yot ma kiketo gimoro mabith to nyalo yieche yo mayot. Ageno ni winjo mano nyakwara Mugia Jwang. Oyoto orep mokalo ten gi tich maduong' mokalo keto gimoro amora it. Dr. Don Sande wacho ni ok ber kuom nyithindo kata kuom joma dongo. Miyo kanyo koro apani wapuonjore kendo kanyo wae chuth. Kanyo wachako chendo nini mulonwa kamoro ka daktari nini tiere kaka yier masa moro tugodoho togoro kod it madiere ni ok ti e yo makare. Ang'o manyalo miyo magi timore momiyo koro yiere gi ok ti e yo makare? Ma ang' nyalo miyo infections wuok e duol madonji e it. Mokwongo nitie jok man gi tuo, nitiere jok monyuol ma yiergi go ok ti maber. Cilia immotility. Gin onyuol gi nikech onyuol kamano nikech nitiere gik monego bed ni bet mondo yierno bed ni go tijno maber. Koro nyithindo jok ma kamago waluongo gi ni wanyalungo nying machon waluongo gi ni Cartagenous syndrome. Sani waluongo gi ni primary cilia immotility disease in pediatric in children. Koro giyudo ni gin kaka onyuol gi yiergi no ok go maber. Mano mokwongo. Mar ariyo ena ni sama ng'ato tuo ma ng'ato koro ko tuo to bacteria ko biro to ka be dhi kuot inflammation ma wacho cha. Koro kose kuot to dino yiergo gitie iye ka. Koro kaka okuto dino gi to koro tich mar gi yier ka be koro ok nyal tiyo nikech koro kama onego bed ni gigoe odiyore. Koro giti maber. Kendo koro sama okuot no kaka gichung' kama miyo koro ok gine position no. Nikech kokuot inyalo yudo ka yier mochikore kama koro ng'iyo koni kata okuot koni koro ng'iyo koni. Omiyo koro bede wang'e maber kama onego bed ni ka gimoro kalo to goyo. Mage gik moko ariyogo ema thoro miyo yier monego bed ni rito oxygen tube gi bedo ni koro ok giti maber. Kamano. Dewa bede ni wawuoyo kuom hair cells daktari mantiere it mabendi wacho ga ni ka okethore kata kogine to ok nyal dongo kendo ok nyal ti kendo koso. Gipogore. Mano pogore. Kamano. Mano wawuoye
cochlea. Ma kora sai donjo it my o manyiso ni it my bende nitiere kod yier moko iluongo ni hair cells. Daktari nonyiso ni kapo ni gikethore to losogi tek kabisa. Gima watemo yudo ka Anyakwara Mugiajwang' ni it en delicate. It nigi tich mang'eny, it nyaka riti chakre kuom nyithindo mayom nyaka kuom joma dongo. Omiyo ka wantiere ga kod timbe mag idho matatu ma koko ng'eny gi nyithindo kata go thum gi duol mamalo kuma nyithindo nitiere, ber ka wawe weche go immediately. Daktari, wathoro ka bedo bende kod ni wacho kata ni viruses ema thoro kelonwa chandruok ka kati wacho ni membrane cha kata eardrum cha bende nyalo yiech. Seche moyiech gik moko ok dhi tiyo kaka dwarore. Kopogore kod mano, ang'o kendo manyalo kelo infections kata tuoche mag it madiere? Otitis media. Kamano. Koro otitis media ni wapoge e gik moko adek. Wacho ni infection ma bacteria number 1, virus number 2, then wan gi gimoro mwaluongo ni physical injury. Physical injury ni ng'ato nyalo yieche kata ng'ato nyalo kata mana sound matek kabisa kata ko ng'ato so gimoro ite. Mar adek ma is be poko ng'e maber ahinya en jok man gi allergies. Jok man gi allergies go be miyo nikech gisigigide kamano miyo yot mondo gik ma onego be ni go yier ka gi interfere makoro ok onyal tiyo maber, omiyo koro yot mondo gibe gichak yud infection. Koro waluongo ni allergic ear infections. Koro allergies no be tin keloga infection mar the ear. To maduong' moloyo e children and bacteria, koka virus, koka physical injury, then allergic infections. Wantiere kod jonyuol ma samoro ero pado nyithindo. Ka ponono ni gimoro timeto opo mana ka samoro se pado to pado mana it nyathi. Samoro bende nyithindo ero dhi go abal, ka muno dhi go abal unjo ka gima pio donje ite, koro dwani mondo mi opado padi ite. Mulna kar pado itgi kod chandruok monyalo kelo. Pado it nyalo miyo ng'ato nyalo pad ma ite yieji, mano mokwongo. Mar ariyo nyalo pade gi yoka tokite kama keth bone moro ka iluongo ni mastoid. Bone no be konyowa sama koro nerve cha tiro nikech embe kanya kama nerves no ringe ka dhi obwongo. Koro ng'ato kogo gi tokiti ka oluongo ni mastoid kanyo bok ber ahinya. To nyithindo ma pi donje itgi kata kwago abal to ithoro yudo otitis externa. Githoro yudo infection mar the ear ma oko nikech pig cha oko bikalo ka nikech ka en odine ochal pasia. Koro obedo ga ka. Koro kobedo it ma oko ni en be virus kata bacteria nyalo colonize, nyalo biro to bede. Koro goyudo otitis externa. Koro en pigno ok miwa ahinya interna. Mana ka ng'ato ma oseyiech, then pigno nyalo kalo, nyalo donjo. Kodonjo ka to koro wachako yudo otitis media nikech koro donjo e madiere. To ka eardrum ok oyiech to miyowa externa, kendo en moyot ndalo mang'eny omiyowa otitis externa. Go abal to pimoni it to ogoli. Kamano. Adwa ni mondo mwaka uyoyo daktari mondo mi wadonje kidieny mogik wang'e ne chandruoge gi inyalo thiedhgi nang'o. Eardrum oyiech inyalo thiedhe nang'o? Samoro infections e hotogoro cha odhi mokuot mokelo tutu kod weche machal kod mago itimo nang'o? Ponono ni ok othiedhe, complications mage manyalo bede. Ok ang'eyo daktari gimomiyo pi mantiere it komoko ga to kowuok to wuok oliet. Ibro dwoko wa bang'e matin, kik idhi mabor Nyakwara Mugiajwang', kik isudi. Dhako muol ka donjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko.
know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Riwri kodwa e penj laktar. Tich adek, tarik 19. Chenro sir kod CIC Insurance Group. Dr. Bonke Arunga biro bedo kodwa ka wapuonji e wi kansa mar kedhno. Penj laktar kod Ruth Otieno, tich adek, saa 12 odhiambo. En kotemo dok Balnara sani, to bende wachne jogweng' te gimoro amora ma Rajiv timo. An gadier ni jogweng' te biro kwedowa. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Kama ungependa wimbo wetu ameniweka huru kweli, iwe sikiza tuni yako, ni rahisi. Bonyeza *811*500#. Na ukumbuke sikiza na Citizen ndio kwa wasanii wote. Anafanya hizi vitu zake mbaya mbaya sokoni, jioni yako kwa radio station. Anasafisha jina yake. To chien kanyo wan matek sana wan be. Nikech chien nitire jotelo moko mano umo Nyaramba. Jakom chiro ma Kibuye Judith Matengo dinne remand kod yaga kaluwore kod tipo manomake kogoyo mine moko Kibuye. To Judith ni mong'ere ni Nyaramba en ng'ama nade? If the CEO has confirmed they have already received 14 billion from Treasury, from Exchequer, and only 1.4 is reforming, you can mathematically say over 12 billion is already lost. Sirikal guonyo wiye tok rem yango kama omenda maromo bilion 12.6 mag Hustler Fund odhiye. Watiyogo kondikni yath gi daktari onego bed ni tiyo kode yo makare kaka daktari ondikoni. Jopiny onyis ni owe tiyo marach gi yedhe kendo ti mana gi yath ma laktar ondikonegi e kar thieth mar neno ni yath oti e del. Machiegni kendo e penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Otitis Media mano e gima wawacho odiechieng' ma kawuono. Tuoche mag it madiere kuom nyithindo, gigo manyalo kele wasemulo kacha, kaka otimo bende wasemulo kacha, maduong' moloyo wasemulo kacha. Gigo moko nego bende timo kuom ranyisi ka nitiere koda nyithindo mapod tindo kata mana joma dongo, pabdo it, soyo gik moko e it, bedo kama koko ng'enye, pacifier miketo kuom nyithindo en mano pacifier miketo e dhog nyithindo. Kod mago kik watem tiyo godo nikech nyalo kelo ne nyithindo it madiere. Daktari, waseneno ranyisi ka kuom nyathi, wabodo kuom ranyisi, del machwakore nikech kute nitiere ka, onyalo bedo bakteria, onyalo bedo virus, onyalo bedo kudni mora mora, del golo rateke mag del mondo mi ogore kodgi, koro del dhi chwakore ka. Wadhi bedo kacha kod kuot, wadhi bedo kacha kod rem, wanyalo bedo kod gik mawuok e it. Magi seche matimoregi, wathoroga temo kweyo remni dala. Wanyacho ni oyo ka dendi rami to ami yedhe makweyo rem. Kaponono ni iti chwer, watemoga dino gi gimoro kaka pamba mondo mi
kik kod weche ma kamago. Ang'o gini moko onego bed ni watimo kwaseneno ni nyathi nitiere kod otitis media ma en tuoche mag it madiere? Kamano. Koro kwaseng'e ni nyathi nigi ite rame kata gimoro kata tutu wuok e ite, ok onego bed ni tutuno wadino ite gi gimoro mondo kik onego bed ni owuok oko. Nikech kwaketo tutuno mondo kik wuogi, to obiro chokore mokel gima waluongo ni pressure, mobed ma pressure mochako keth it madiere ma bones ma wawacho no bede ka. Koro onego bed ni owuok, tiketo ne gimoro gi oko ma absorbe gi oko mondo tutuno wuog oko. Tok ni soe mondo kik ine ni tutu wuok e it. Mar ariyo en ni ber mondo miye yadh rem, to ber mondo ne daktari. Daktari moro amora mar kama ithiedhe nyithindo, ok ochuno ni daktari mar nyithindo kende, kamoro amora minyalo thiedhe nyithindo. Ka nyathi owacho ni ite rame, onego ber mondo odhi one daktari, nikech daktari dhi ng'iyo. Ing'e ni ng'iyo it tek ka oyonge gi gima wang'iyogo it miluongo ni otoscope, nikech it ok en kamoro ma straight. Odolore. Omiyo nyaka ng'iye ma watiye gi torch gi otoscope cha, nikech otoscope cha be magnify. Koro ber mondo idhi mondo daktari ong'iye, kata ka isemiye yath mar rem. Gimok ber ahinya ni ber ni watimo dala en ni waso gik moko e itwa. Gimoro amora miso e it kata mi clean go onego bed ni itimo mana maoko, waluongo ni pina, tok madhi e it mar ariyo, nikech onyalo ketho it mar ariyo momiyo otitis media makoro thiedho tek. Omiyo daktari, ka nyathi okel ne daktari, to daktari dhi winjo gik matimo nyathi, ma wasewacho ni wiye bare, kata en gi liet, kata omulo ite, kata osiko. Mano daktari dhi wacho ni nyaka ng'i it nyathi. Ng'iyo it no, nitie gik ma ka daktari oneno, to wacho ni ma adier ma en otitis media. Kwa ng'iyo tympanic membrane gi otoscope, to wang'iyo gik moko adek kuome kanyo. Wang'iyo ni ochal nade, rangi ne chal nade. Rangi ne onego bed ga gimoro ma dhi karachar, waluongo ni grey. To ka wan gi otitis media, iyudo ni okwa kata onenore maratong', nikech nyalo bedo ni kute, nyalo bedo ni tutu osebedo e iye madiere kanyo. Koro wanyalo neno kokwar kata koratong'. Mwachako wang'iyo en position. Nitiere kaka daktari ong'e kaka en gi ango moro mwang'iyego. Inyalo yudo ni ka koro okuot, obulge, nikech gik moko pressure ni e iye madiere kacha okuot, omiyo koro obulge. Koro daktari ng'ene ka gima okuot oko, nikech koro shape ne cha ok en maber. Mar adek en ni be en complete koso oseyiech. Koro wang'iyo yiechne, wang'iyo kako bet position, wachako wang'iyo color. Mago ka daktari oneno mora mora, wacho ni adieri nyathini nigi otitis media. Koro otitis media ni diagnosis mondo daktari wach ni in go en ni wawinjo gima timo nyathi, clinical history. Then watimo physical examination, wang'iyo nyathi. To wang'iyo, sama wang'iyo it no, wang'iyo nyathi te. Wang'iyo pressure ne chal nade, liet ne chal nade, nikech mago be gin gik manyiso wa ni ng'ato nigi otitis. En nyathi nyaka kaw temperature ne, nyaka ng'i noyueyo nang'o, nyaka ng'i ni be ongima, waluongo ni vital signs. Koro vital signs go be nyaka wang'i. Ka kosetieko vital signs, kokichak iduogo gima koro ng'iyo ni it. Iseng'iyo kamoro amora, to ite gima ne okelo nyathi, nyaka koro wang'iye in details, wang'iye ahinya. Wang'iyo gimoro ahinya, wang'iyo eardrum, tympanic membrane, gimoro machalo ga ni rachar king'iyo it ng'ato cha. To be sama ong'iyo no, to dhi ng'iyo nyaka ma oko ni, nikech ka ema ogike, ok inyal neno gimoro past the eardrum. Koro eardrum wang'iyo color, shape and continuity, kako chal. Ka moro moro kethore kanyo, to daktari wacho ni adieri en gi otitis media, to chakie e thieth. Wadwa donje thieth. Kapok wadonje thieth, wang'iyo kacha seche ma gimoro kaka tutu nyalo bedo ni chwer e it nyathi.
okalo kanye okalo eardrum ka kapono ni wantiere kod infection middle ear otitis media gini dhi kalo kanye koso eardrum ka dhi nyime daktari koro ka wan gi infection mar otitis media it madiere nyaka mondo ogol tutu oko nyaka be ni eardrum oyiech wanyalo bedo gi infection ma oko otitis externa be nyalo golonwa tutu oko to en tutu go olosore ma oko ma be en ober en tije ok tek ahinya en kata kotimi kamano to tek mondo keth ni iti okoro kiwinj wach hearing loss is very minimal externa koro sama infection odonje madiere ni ne wacho ni infection kwa gise colonize gibedo ni obedo maliet obedo okuot then secretion be chakore ka nitiere gimiluongo ni mucin ni en be gima temo mondo ogol infections kata king'iyo odok nigi ma oko to ma iye nigi mucin koro odok be chava odok no konyowa mondo kik ogol infection koro godo ka ng'ato nigi odok e ite ber to en mano onego bed ni iye produce odok iluongo ni wax to absorbe kaka Nyasaye nochwe koro madongo mineno ni odok ni e ite cha nyiso ni absorption mar odok no ok ber koro en wagole oko iluoko it iluongo ni ear syringing pi nitie kaka daktari nitie gima okete go kacha to olo kacha to biro to luoko biro to go ka gi ango moro to pino wuok to golo odok koro mantiere iye ka to koro daktari mar it ema nyalo gole koro nikech nyaka be ni ma oyiech koka nyalo bedo ni ineno ka koro externa koro golo media koro bedo gi otitis suppurative otitis media nyiso ni koro embe en gi tutu e iye ka mondo wangne tutu go oko nyaka be ni ka oyiech ka oko oyiech to tutu go ni anie iye ka to kanyo bende koro rach saidi nikech onyalo ridore piny modonje duondi kaito kosedonje duol otero kutego e duol kanyo koro wabedo kod complications iti rami duondi rami onyalo dhi nyaka kor kod kuonde mopogore mag del daktari mulna thieth mar otitis media misetimo magi duto te mise ng'iyo nyathi mise observe nyaka kako behave iwacho ni ma en otitis media thieth chal nade thieth mar otitis media en ni wachako ga nyathi gima iluongo ni antibiotics magi gin yath manego bacteria nikech ndalo mang'eny 95% atar mar 95 mar otitis media ikelo gi bacteria kendo bacteria mwang'eyo iluongo ni streptococcus pneumoniae koro wachako gi yath miluongo ni penicillins mage ma wan kata amoxicillin kata moro iluongo ni augmentin nigi amoxil gi clavulanic acid koro yath mar penicillin wachake ng'ata ka ne pok itiyo gi yadhno nikech waluongo ni first line nyiso ni osetim studies moyud ni thoro mang'eny en streptococcus pneumoniae ma kimiye yath mar penicillin mowacho ni amoxil gi duol mwang'e ahinya kata augmentin to dhi tieke koro en wachako kode to ka ne ng'ato ne osemuonyo yadhno e dwe ma koro gino chako yude ni to ok ber mondo wachaki gi morono ober kwachaki gi yath mar ariyo waluongo ni second line cefuroximes gen cephalosporins ka wan gi yath moluongo ni cefuroxim ni embe muonye en wachake en makoro watime kaka second line ko tamore to wanyalo chwe yath to antibiotic podi to sami kimiyo ng'ato yath mar antibiotic nyaka wamiye yadh rem nikech gini kelo rem to kendo ber wariwo ni yath machako duoko kuot piny koro yadh rem wan ga gi yadh rem ariyo mwang'eyo kabisa wan gi Panadol gi Brufen ibuprofen en yadh rem to ochako duoko kuot piny Panadol en yadh rem en ok oduok ahinya kuot piny rem to duoko piny koro ber kwamiyi gi ariyo paracetamol gi ibuprofen nitie yedhe moselos dichiel to nitie ka ng'ato onge gi moselos moriwo gi dichiel to miye 200 onyalo miyo nyathi paracetamol to miyo nyathi gi ibuprofen tidhi muonyo gi te sami muonyo gi to bomiyi to maber en moseriw te nikech koro miyo
tich mayot kata ng'am muonyo yath bedo mayot. Koro nyaka mi yadh rem maduoko kuot piny kod antibiotics gi rem gi antibiotic mondo tiek bacteria makelo. Koro mano yath mokwongo mar tieko otitis media. Mar ariyo nyalo bedo otitis media ne ite oyiech. Mano koro daktari mar ENT ema koro nyaka koro dhi mondo odhi ochako losni eardrum cha. Nitie kaka gichak gitwang'e ma gilose. Nyiso ni ka onge complication moro amora otitis media ni daktari ma nyithindo thiedhe. To ka nitiere complications to koro wanyisi ni mae nyaka ori ENT, ear, nose and throat surgeon. Nyalo luoko iye madiere cha, nyalo twang'o, kendo nyalo timo gik mang'eny e it kanyo gi waya moro gitiyo godo e it kanyo. Gik mang'eny ma koro mago ok anyal wuoyo nikech mano koro margi. To kaka thieth moro amora ma thoro yudo en antibiotic gi painkiller to is enough. Kamano. Penjo na mogik odiochieng' ma kawuono Dr. Don eni jomoko tiere kod allergies mag it kaka nyithindo ite sikile. Dr. Don owacho kacha ni kik iso gimoro amora e iti. Seche ma it ng'ato ile ni onego bed ni otimo nang'o? Seche ma ng'ato ite ile mang'eny onego bed ni waneno daktari mondo mi yedhe maduoko allergies piny. Number 1 wabiro nyisi ni ang'o, daktari dhi nyisi gima omiyo iti iliga. Nikech odhi penji question to odhi yudo ni gini onego wa avoid. Kik wabed machiegni, waluongo ni allergen mondo dok piny. Mar ariyo odhi mi yath madhi duoko reaction mondo kik iwinj allergies mang'eny ahinya. To sako it to daktari odage. Wach mogik miweyo wagodo kod kama inyalo yudie Dr. Don? Wach mogik maweyo en ni nyithindo onego bed ni dhoth maber. Nikech dhoth maber no be duoko ear infection. Kokoriw gi gimoro nyaka dweche 6. Mar ariyo pacifier ok wadwar. Pacifier en gimoro mikete dhog nyithindo mondo nyathi kik ywagi. Embo kwae wadwar nikech embo miyo nyithindo yudo infections. Mar adek nyithindo wadwaro ni ka nyathi dhoth gotieno ti dhodhe motiek dhoth ti duoke. Kokipiele onindo. To ok no dhoth ochiew to thuno ni dhoge. Nikech seche modhoth no to instant tube cha oyawre to be onindo yot mondo gik chiemo odhi e ite mondo miye otitis media. To ka nitiere kes moro amora nyiso ni nyathi ite rame, nyathi nigi liet, ber mondo ne daktari mondo thiedhi. Mane wach ma wew godo. Pono ni ng'ato dwa tudore kodi nyalo yudi kanye? An daktari Dr. Don Sunday Ogol, an daktari ma nyithindo. Inyalo yuda Bethlehem Home Hospital Tich Adek, mano Nyakach. Kata inyalo yuda Kisumu Avenue, kata hospital moro waluongo ni Taiba Medical Center Kisumu tok Cooperative Bank. Kata inyalo yuana toll e namba 07 24 0 2 2 079. Erokamano. Erokamano ya daktari amor kenda duoko erokamano makende ipuonjo oganda wa maber mokalo kotenre kod otitis media. Mano en tuo mar it madiere gima nyalo timore, complications manyalo bede kod kaka inyalo gengigi bende onyiso. Wane daktari marwa erokamano mathoth. Ne jogo ochung'ne ler kachiel kod taya kod studio mondo michendo ni obiyo makare. Erokamano mathoth aduoko erokamano makende. Ne director na erokamano nya Alex kachiel kod producer na Perpetual Koth. Erokamano nya Nyameja maduong' moloyo ne in jahera mar chenro mar penj laktar kiko beda mbaka to wakawe kapuonj makende mwakonyore godo mondo mwabed kod ngima makare nikech chenro ni wan wacho ni ngima en mwandu. Ani lungani Ruth Otieno oriti masane.